Jaod jalup jatend piny Dorcas Rigathi oromo kendo jiwo ting'o ngima mond liete ma pachoka mowacho ni ojwang' kendo ok dewo. E romo mano kelo kanyakla mond liete maromo 1,200 mawuok e kaontis 10 ma pachoka. Pastor Dorcas ojiwo gi mariwore lwedo kendo timo ohala makonyo ngimagi. Kokalo e chenro mar ting'o ngima mond liete pachoka, Pastor Dorcas omedo ni odhi sirogi e weche mag ohala kod mamoko mag yuto. Na pia wameweza kujijenga kiroho. Na ndio maana kwa sababu ya utukufu wa Bwana leo tuko nazo kaunti kuu. Esther kwa kuweza kutuelezea visi ni wamama wajane wachache. Baba isire kuma inarera tafika mamba kaunda fika. Sisi tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu, na sisi tutakuwa waobaji. Sisi ndio tutawapatia. Sisi tutajenga manyumba, na hizo manyumba zitakuwa zinaitwa manyumba ya bibi za Mungu. Watoto wenu hawataangamia, biashara zenu zitanawiri. Mamangu alinishika mkono, akanisaidia, akanifungulia biashara. Nikaanza kuuza mboga na nikakaa na watoto wangu. Kwa uwezo wa Mungu, watoto wangu walisoma na wakamaliza shule, na hata niko na daktari. Unapofanya sala zako uwe ni wenye kukumbuka wajane wenye katika hii program na wenye pengine wanataka kujoin hii program. Don bura mar UDA osingo timo yiero mag kor gwenge yo mahuyanga e chenro machakore giko dweni. Jagoro mar UDA Cleophas Malalo wacho ni gikore ne tielo mokwongo mar yiero machakore tarik 26 kowacho ni odhi timore maber. Malalo medo ne gidhi